Ramogi wadhi nyime kama komishona ma Nyanza Flora Moroa Osingo kara osingo kao kanga mar chik ne apisa mag arita kwe machalo kagima ne chiemo kod jotend kanisa mar Melkio St Joseph Mission of Messiah in Africa kendo ne chiwo negi arita kata bed ni kanisa ni yande osebedo katimo gik moko manitiere tok chik. Eseche makoro piny wach dhi nyime kod timo nonro kao tonde kod kanisa no mar Melkio St Joseph Mission of Messiah in Africa mayando lor kod piny wacho juma achiel mokalo ka iteno kod puonj magalagala kod ketho moko kuom oganda gwego mag Rongo bende kod dwaro mondo tinde rite kwe e sab kon Rongo bende kod timo negi nonro ka giwacho ni mokuomgi yande chiemo kod jotend kanisa ni. Sisi tunalaumu serikali kwa sababu mtu kuzikwa aziki kwa siku moja wenda kwa serikali aweke ramuri ya chifu na muri zingine, na mtu pia kuna watu wake. Hakuna mwenye anakufa tu na bila mkewe au bila watoto wake. Sasa tunalaumu serikali. Jodagi marongo ne oriko wuoyo kinde limbe mar kamishona ma Nyanza Flora Moroa ma oriko nolimo kanisa ni manie olor kama bende ne osingo nodhi kawo okang' mar chik ne apisa moro amora mar piny owacho machal kagima yande ne onge gima ne timore e kanisa no toling. About some security officers getting returns from the church, others getting sponsorship for their children. That is very good information also we are able to gather, and you see it's very important that we came because we didn't have all this information. So consecutively, if you have any officers, government officers who are colluding with people who are breaking the law, then it's very unfortunate because they are doing what they are not supposed to be doing, and we are also going to crack down on them. Moko kuom oganda ma odak e luora mar kanisa ni mar Melkio St Joseph Mission of Messiah in Africa wacho moko mtindo rite kwe na ineno ka kinde ka kinde limo kanisa ni kendo gichich ni ne ging'eyo gik mane dhi nyime kanisa no to ne giling thi nikech ne imiyo gi asoya kwa sababu walikuwa nakulia kanisa. Kuna pesa walikuwa wanapatiwa behind the door, kuna pesa walikuwa wanapatiwa, wanakula pesa ya kanisa. Sasa hata kitu kibaya kitendeka hapo kanisani hawangeweza kuingilia kwa sababu walikuwa nakulia hapo. Hata kuna mapolisi pia walikuwa nakujanga wanakaa tu hapo, walikuwa marafiki za watu wa kanisa na kuna pesa walikuwa wanapatiwa. It's very important for all of us to take charge of these happenings which are happening in our society because police stations, chiefs and whoever, police officers cannot be in every place. So information that you've just shared is very crucial. Information that you'll be able to gather from the people of Opapo is also very important, and we are going to act on it. Joseph Ngare wacho ni gimong'eyo en mokuom gik magalagala mando osebedo kadhi nyime kanisa ni moko tindo rite kwe yande ne ong'eyo to ne giling thi nikech chal kagima ne gikawo asoya kawuok kuom kanisa ni. It's a well coordinated program between the activities that are taking place inside these particular premises and the security organs. That is what I can say, because you would see several big cars are coming in. When a big car comes in, that person, if not a politician, must be a very serious business person. But when you look at the way the church looks like, it does not attract those big cars unless there is a shoddy deal. So this deal, they have concealed the information. And nobody should be cheated at. Jodak marongo penjo gimomiyo moko mapisas mag piny owacho ne chiwo bok mar hik kata burial permit mar yie mondo koro moko moganda oike kanisa no. Under what condition? What kind of conditions were checked to issue this particular burial permit? And therefore, if actually possible, let every person who was concerned in issuing this burial permit to be held responsible. Kamishona ma Nyanza Flora Moroa mabende okwayo oganda mondo koti machiegni kod tenda rite kwe ne owacho ni koro gidhi nyime kod timo pedha ne kanisnigo mabende koro tiyo e tok chik. We are going to do a serious crackdown on all unregistered churches. And maybe for the members of the public who will be able to watch this, I want this information to go out there that we are not going to tolerate radicalization in this society, and all people who are operating churches must make sure that they are registered. George Juma, Ramogi TV, Migori.